KCB ochako yanga tugo mar golf mabiro kelo kanyakla timbe mowuok e pinje auchiel kaachiel gi kauntis 12 mapacho ka. Tugo na motisi ni KCB East Africa Golf Club ibiro bagi kuom dweche 8 ka Uganda gi Tanzania biro bago tielo 2 mag tugo ka pinje mag Rwanda, Burundi gi DRC biro bago tugo ni tielo 1. Kenya biro bago tielo 18 mi biro tugi e pewe kaka Vetlab Sport Club, Eldoret Club, Limuru Golf Club, Nyanza Golf Club e kind mamoko. Joloch mag tielo 18 duto biro romo e finals mi biro bagi alap Makaren Golf Club dwe mar 11. Bengi mar KCB mosebedo ka siro tuke mopogore e pacho ka kuom omenda maromo shillings milion 300 koro chiwo sira mar omenda maromo milion 60 ne tuke mag golf moyangi odiochieng' ma kawuono. Jatend migawo mar weche tuke Ababu na Mwamba opoyo bengi mar KCB kuom chiwo sira ne tuke e pacho ka ma en okang' makare mar gero tuke e kind rawere. Partnership with the corporate world, and that's why for us the work that KCB is doing becomes natural interest for government. KCB has already invested heavily in sports, and what they're now doing with this East Africa tour is to consolidate that space, is to structure that space, and to expand that space. And that's why being here really for me is to give that guarantee that we want to do more with KCB in this area. It should be not lost to us that KCB is no stranger to the world of sports in Kenya, and this can be attested by a continuous support of various sports disciplines through sponsorship that run into billions of shillings and which have gone a long way in creating the next generation of successful sportsmen and women. Season manyien mag tuke hockey